nono. Kawachako ni e okenge mag golo ne jo Kenya osigo mar medo kenengo mauta, Jood bura oreto mapiyo kendo puodho lokruok e chik matayo osuru mijuog mauta ma VAT kendo sani koro ene atamalo 8. Jood bura kata kamano osiro paro mar duoko piny moko kuom osuru ma ijuog mauta e kinde ma Jood bura motenore gi linda mwananchi to dwaro mondo onon winjruok e kind piny Kenya kod pinje jo-Arabu mar kelo mauta pacho ka. Jafwambo marom Chris Owino leronwa mathoth. Seche buora bang' jopiny kod kweth mobalo kod sirikal goyo koko ewi medruok e nengo mauta, jood bura oreto kendo puodho chik madhi miyo jopiny fuong'ruok matin. Our petroleum prices, Honorable Speaker, have been influenced by the international petroleum prices. So the pump prices that we see, Honorable Speaker, have been affected by this, and therefore, as a House, we are called upon to rise and help Kenyans reduce this load. Kokalo kuom jalup jaleg kweth jood bura mathoth Owen Baya, jood bura osiro lokruok e paro mar chik mar duoko piny osuru mar VAT kowuok e atamalo 13 nyaka 8 kaluwore kod lendo mane ogol kod migawo mar omenda. This reduction will translate into direct and tangible relief to consumers who are now asking for an opportunity like this so that they can enjoy lower prices, Honorable Speaker. It is noted that these measures lowers the price of the super petrol by Kenya shillings 9.37, Honorable Speaker, per litre, and diesel by Kenya shillings 10.21 per litre. These are meaningful reductions that will ease the burden on households, reduce transport costs, and lower the cost of essential goods and services across the economy. Is anything else that can be done to bring the cost of fuel down? Let it be done, although we cannot say that we have to zero rate fuel, because sometimes we need that tax so that we are able to provide other services. E okang' machielo mar reso jo Kenya ewi medruok ma kinde ka kinde e nengo mar mauta, jood bura dwaro mondo owit oko moko kuom osuru ma ijuogo mauta pacho kae. The 7 shilling that was increased in 2024 in the RMLF also be considered and be withdrawn to ensure we cushion the Kenyan even further. However, when the time comes and when necessity calls, it is important to relook at those taxes for the sake of making it easier and better for Kenyans to have a better living. Korka korgi, jood bura motenore kod kweth mar linda mwananchi dwaro mondo go kogno winjruok mar piny Kenya kod pinje jo-Arabu mar kelo mauta pacho kae. Kaluwore kodgi, ogirimiti makamano osereme tije maduong' mar duoko piny nengo mauta pacho kae. But it is also time to interrogate the G2G framework that is being used to import fuel in this country. There is sentiment that on one side is government to government, but on this other side, Honorable Speaker, there is no government, it is individuals that are benefiting. Okang' mar jood bura biro seche machuok kende bang' kweth mobalo kod sirikal bwogo maluongo ng'anye bondalo 6 mabiro poni piny owacho orem duoko piny nengo mauta. The committee in the said report. As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Mover. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.